Kichiwo ranyisi kanyono nuchako wach makamae gwingo mago mag maseno kaluwore kod wanyalo wacho ni mbalariany mani kacha machimo ko ne nyayo mano chenro mag nyithindo magamo remo kapod gitindo. Watemo wuoyo kodgi mondo ing'eni ng'enygi ka oseyudo nyithindo kamano to gi lose hope in life kendo ginyalo chako timo gik moko mar even worse mondo giyud kaka survive. Koro ne wadecide ni mondo wawuo kodgi mondo wakonygi mondo gi think of making their lives better in as much as ni giseyudo nyithindo. Koro kik giket life gi kethre seriously nikech koro giyudo nyithindo, kik gi lose hope completely nikech pod nitiere hope, pod nitiere gima nyalo timore mbele kucho. Nok watim kamano nikech koro wa support ni giyudo nyithindo mondo koro jomoko be oyudi, but mondo wakonygi mondo gineni pod kaka misechope ni life ni ok osekethore completely, you can still do something with your life. Yeah. Atokoro nyaka sani nyaka nuchak chenro makamae higa mar 2023 nyalo wacho ni kwana nyithindo adi mas chemo kusemulo bune